mora chiel Joyce. Ma otimre counties gi. Kendo ahero ka Flores owacho nitiere MCS mawuok Homa Bay ma dhege referral ma Homa Bay. Ma Homa Bay. Jo Homa Bay winji. Koro gima timore. Counties wage investment mwaseketo kaka governance completely zero. For example, Homa Bay last year ne oyud ni en among the counties ma development budget, pesa budget for development or magi spend on development was almost zero. Yani again, most of the time mati Homa Bay itemoge kaka saso bedo the national government because the budget control of budget no wacho ni jogi consumption margi pesa mane gi budget for development consumption margi magitiyo ge budget for development ne thin kabisa jo Homa Bay. Number 2, issue mar UHC gi ingen poki bedo ga employed for 5 years from 2020 saniwane 2025. Yes, for 5 years. 5 years ngato ko employee that means no kinya ka loan okinya doke school kendo mondo imed somo mari okinya gero odi moro giminyalo timo onge tingeno holding ung'isini jetije for 5 years to ng'ano kumi tich mag mane timbe nyaka gi jo JSC junior secondary school. Yes, this is the same problem man JSS emanti moko jopunje kande to gine gi dhi ng'anyo bage go lweny gi sirkal ba sirkal no yie wachgi koro gima timore king'iyo budget ma Homa Bay king'iyo budget ma Siaya king'iyo budget ma Migori kuonde maonge kata kambi kata chiel their own source revenue Siaya county kama ae ng'e kama Siaya yudo ga pesa Siaya yudo pesa subtal. That is the biggest money ma all source revenue ma Siaya county yudo from the hospital ni pesa moloso maduong' ahinya makapo noloso 900 million on source revenue to 600 million owuok e subtal nikech kanyo ema sirkal lose pesa onge kendo yo moro ma sirkal ka lose pesa nikech most of the time licenses gi kod plot rates gi bende seche moko ken jok chul or ok gi collect so magin go sure wuok kure Hospital. So one gi management ma pesa moloso as on source revenue also kuom jotuo yani en opangre ma mondo yud pesa monyalo spend en oyude from jatuo kata Homa Bay bende king'iyo those another more statistic analysis of gigo iyudo kata Homa Bay king'iyo on source revenue margi pesa magiloso mang'eny giloso from health facilities that means ni okwa invest pesa for example nyoro nyoa ng'isi gimoro ne wan kod investment for amoro jo Homa Bay kendo dhi timo World Food Day donge Homa Bay timo events mang'eny revolution conference event moro World Food gin angle ma ikawo go pesa